Somo law emong'eyo kaka sirkal tiyo kende, lakini wan bende kaka wan jo kaka an an japuonj, wan be wang'e mana kaka sirkal tiyo. Omiyo ng'ato ang'ata ma Kenya ka kotho to nyaka penj mana sirkal nikech security wa obedo bed ni bedo guaranteed. Kata ka jogo penjo sirkal onge kosa mar wabunge to sirkal bende nosewacho ni gibiro investigate ma gine ni to thoni owuok kanye. Mano e gima wadwa ng'eyo kaka wabunge ni to ang'o momiyo. Tawinjo ka wakili no be wacho nong'eyo nong'ondo ne ok ng'ama lar gi as apani asewacho wachno kachako. Omiyo koro gima nyalo kelo tho Ong'ondo Were ema thagowa. Nikech Ong'ondo nodich mana gi bunge ne ma Kasipul. To odich mana gi weche mag Homa Bay. To ka koro thone biro wuok e Nairobi ka, wadwa ng'eyo ni to ang'o momiyo thone duogo wuok mana Nairobi ka. Magi ma wabunge ne wacho. To ing'e ni sama ji ywak, ng'ato ka ng'ato nigi emotions mage manyalo wuoyo kendo nyalo wacho. To wan gima a waneno nowinjo wang'i ni to assassinations mabiro gi ang'o omiyo gibiro. To bende nitie kaka inyalo konygi. Wang'e ni nitie rogue police officers. To bunde mitiyogo gi giwuok kanye? Gi lisas gi. Magi koro gik ma nyaka wang'e kata kiwacho ni nitie rogue officers. Officers gi gibedo rogue this IPOA ma koro professionalism idwa kel e police ni osegik go nang'o? Omiyo an awacho ni eh, jaduong' Ong'ondo Were eh, oywe mos to kik wagang gik moko kuome Kosenini, ng'eny wan chik Luo ka ng'ato osetho ok inyal ok wadwa ni wawuogi ni koka idwa gang gik moko kuome eka koro onindo. Ma kata ibed mana ng'ama nade to kosekelni pastor tilemoni emomiyo owacho ni RIP, rest in peace, chunye obed kama okwe. Eh, wan kaka joluo ok ng'ama osetho ok wuo kuome marach. Eh, walemone Nikech ji moweyo be ng'eny. An ne an e ode nyoro kiwinjo story ma jok mane oweyo nyaka jotich modak kode gi nyithindo mokonyo to gi nyithinde kumobedo. Sama osetho weche mapilore ok ber nikech magi nyalo kelo koko to gi gik matindo tindo e Kenya ka. Adwa ni Ong'ondo Were wami time oik maber to sirkal bende otim investigation maber onyiswa. Awinjo ni nitie gimoro ni miscellaneous. Ng'eny an kabedo tachiko ita ka an gokil kaka awinjo gima okil wacho ni tiende ni joka pod ok nyal kata charge sheet pok oketi ok nyal tergi e court nikech pod idwaro jomoko manobedo piny kata mopango Ni to ng'ani idhi neg nade? An mano e gima anyalo wacho. Kamano. Kapok awuo kuomi, nitie gino ma ponono inyalo mede paro. Jaod bura ma Homa Bay Town, Peter Opondo Kaluma, oloso kendo wacho kar kanyo ni ponono ka nek kata jok mane onengo jaod bura ma Kasipul, Ong'ondo Were, ok oyudi kata ka nonro ni dhi nyime, nyalo kelo chochruok e weche mag winjruok e kind sirkal ma sani osebedo ka tiyo gi winjruok kod duond bura mar ODM kata gi gwenge ma wanyalo wacho ni thoth gwenge ma kaluo. Ma diwachi ang'o ka siasa donjo e iye kar ka? En ote ma nikawe e yo machal nade nikech ochalo ote mane ioro ne jatelo, jatend piny kaachiel kod ogai mar ODM nikech gin e partners mantiere e winjruok masani. Mokwongo ing'e Kaluma en jatenda e bunge kocha ing'e nitie seniority nitie ranking koro en en ranked mbele na kendo en e speakers panel to bende nyoro kane ineno ka ji odhi e baro jaduong' Ong'ondo en manochung' mar ng'iyo kaka lawyer mar Ong'ondo lakini wach party to ok wanyal wuoye nikech party nobedo signed e lela gi party leader to gi chama mar ODM as a party. Jotelo onego okung dhogi e gik ma giwacho sani nikech mano e gima owacho ni ponono ka weche gi duto ok orang makare nyalo kelo chochni. Eh, koro aparo ni mana kaka iwacho ni sama wan e kuyo kama to nyaka wakung dhowa matin nikech eh, ok Wanyal bedo ni koro wawuoyo e kind chama mar ODM gi chama mar UDA ni wanyinjowa ni to gini kaka wasewacho ne sirkal ni investigation ni be gidhi time kaka, wa, wa, kaka wadwaro. Lakini winjruok chama mar ODM gi UDA, mano to wawene jo party. Party joma no sign gino, Raila Baba, Raila Amolo Odinga naneno ko sign, Sifuna Secretary General to gi chairman mar party. Koro up to now to gima kamano pok obiro e mbele wa kaka wabunge. Ting'eny ng'ato ka ng'ato.